Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo awuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso thuolo ni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Israel Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova iber manadi Ruodha, chunya odendi jatend lweny. Erokamano Ebeneza El Gibo. Jehova Shalom, chunya odendi Ruodha. Herani malich mondo osirwa. Weche mwadhi wacho e pawni kik gibed magwa. We mondo gibed magi Nyasach nyiseche mara kuom yie Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Fweny abich. Fweny abich. Kendo adhi somo thuon wach gimondiki, kitabu kod nyarombo. Adhi wuoyo kuom gimodin matek. Olor ka chwo kod mon oka lakgi. Jodongo oka lakgi mowacho ni ngang' ok timre. Mine obet e tie aora kamoro gi ka lakgi modin matek mowach ni ok nosudi. Jehova ochika kawuono mondo aler gimondiki e Fweny abich e lela. We asom maler mar Jehova. Muma wacho niya, bang' mano naneno kitabu ma jal manobedo e kom duong'no oting'o e lwete ma korachwich. Nondik iye gi toke bende. Nondik iye, ochak ondik toke. Nondik iye, to ondik tok kitabuno be. Koro king'iyo tok kitabu tineno gima ondiki. Kata kitabu oloko toke dhi tineno gima ondiki. Kata orwak koti tineno gima ondiki. To iye bende ondiki. We asom gima ondiki e Mumb Jehova. Kendo ne odine gi kido abiriyo. Ondiki to kosendiki to din. Odin matek gi kido abiriyo. Samoro tuo noketi. Samoro noket ich maremo, samoro noket koso tich, samoro noket koko e dak, samoro noket lwenje, samoro noket ni ng'ato ok nyal bedo e dakne, samoro noket ni ng'ato ok kata oyaw ohala to ok nyal bet. Nodhi odin kod kido abiriyo, ok kido achiel kende. Noom kidoni mochako om kido cha ma ng'ama chielo ochako ng'ado ne gi rieko ni pok ukedo kido moromo ma noket kidogo mochopo abiriyo. We asom gima ndiko mar Jehova to lero. Eka naneno malaika maratego kalando wach gi duong' gi dwol maduong' niya, ere ng'ama owinjore ketho kidogi mi el kitabuno? To onge ng'ato e polo kata e piny kata e bwo piny mane nyalo elo kitabuno. Samoro awuoyo kod ng'ato mosetemo, mosewuotho, nyar ng'ato mosewuotho, gima time no osewuothne, osemanyne joma riek, osemanyne nyaka joma nie thurwa ka nyaka ma oko man oko. Samoro ng'ato osandore kod tuo, kawuoyo mwawuoyo kodi ni osetem ji mopogore opogore, mosemadh nyaka fwagro, mosenyis ng'ato nyaka kit rombe ma koyang' to nyalo tieko chandruogno, mosenyis ng'ato kit gik ma kotimo e dala to dalano nyalo sudo, mosetimo nyis nyako yo ma kodhi orese godo to wang'ni oyudo kare noseyang sar kamoro amora minyalo sar to kawuono ni owach ni ng'ato onge ne onge polo ng'ato ne onge bwo piny kata sulwe mane orang gotieno kata wi liete mane ji nodhiye gotieno mago ne pok okelo konyruok wakelo nyarombo mar nyirombe Chieng' mar Pasaka Yesu molwa lweny e bao, en kende moromo nyakwar Jesse. Muga ma tekone chalo teko jowi, en kaka wuono nyakwar Jesse kata gimoro nolor moket kido abiriyo modhi omako gima nade mane nie kit dala gi ng'ato ma jaduong' odong' kod ywagruok. Oneno nyithindo mane osomo kaka wuono maram tieko duto te, en kowuok oko to kwano mana liete. Odong' gi nyikwayo kende samoro miyo ne opuonjo nyithindo kotwe mana suka iye wacho ni nyikwa ma chieng' moro noresa. Mage ma kawuono norumo duto nodino dala gi kido abiriyo. Wan kod Yesu komeko chier mar choke ja Galili, misango manyalo paro par ng'ato momoke anete momoke kwamo. Duong' odog ni jatend lweny. Onge ng'ato e polo kata e, e, e piny. E bwo piny mane nyalo elo kitabuno kata eh, mang'i iye onge ng'ama ne nyalo konyo kaka dala nokwama malit samoro ji osetemo motamore naywak malit samoro awuoyo kod ng'ato maywak mawacho ni kaka nyachako higani kata kaka nyithinda dhi kata kaka dalana dhi kata kaka dalawa dhi kata kaka ohanda ni dhi kata kaka denda ni dhi samoro awuoyo kod ng'ato maywak malit motieno tulu ok onyal nindo samoro ji nindo owinjo en owuon to owinjo mana gik moko kaka timore oko kata kipenje gokinyi to ong'eyo gima notimore duto nikech gik matimore e ngimane otame kuma nochakgo kata kuma notiek godo wacho ni akia kuma nachago kata kuma natiek godo. Ma ne ng'ama wadwaro kawuono, ng'at momoko e anete, ng'at momoko e ngegu mawacho ni akia kaka natim, ng'at mawacho ni kia kaka nitimno. Wan kod duoko, iluonge ni Yesu duoko. En kende bwakele ka jakwar joka Jesse, omuga manobaro liel, sibuor manodonjo dala gi Lazaro ma ja-Bethania. Oyudo kaka nyogeno norume, ji ywak nduru emopong'o pacho. Sama meja nodonjo chier mar choke ja-Galili, omuga nowacho ni goluru gima nie dho lielno mane oket piny, mano kidi nolwak piny mara moja, kata nodin gi kido abiriyo. Wan kod Yesu komeko manyalo ng'ielo gima nade modhi omak godo kit ng'ato. Samoro en e piny inyar ng'ato, osemadhne gik machal nade, samoro gima nade mane oket kido abiriyo go eko, samoro tieko ji e pacho, ji ong'eyo ni higa ka higa dalani maliel nyaka donjie. Wakelo Yesu mabiro ng'ielo kiduno kando, wacho niya osegol kidino ero mano odhi odino dho diend Lazaro to chako wacho ni gik mane ogoyo godo Lazaro bende nyaka gony. Gima nade mane otweyo ng'ato momiyo ng'ato moko kuom kido abiriyo. Wan kod Yesu manyalo timo ne ng'ato ng'wono tinende ni kamoro amora modonje japuonj ne kele kwe, okelo nyaka geno. Kama geno norume, Yesu weye geno, oweyo geno dala gi Lazaro. Gik mane otho e dalano nyalo chier, gik mane odin kawuono ni Yesu nyalo chiero. Obed tich, obed ohala, obed yudo nyathi, momiyo inyiero ng'ato, momiyo ng'ato notedo ka mochako tedo ka, jomoko kone ni ok en ok onyal. Wan kod Yesu manyalo miyo ng'ato gima onge. Duong' odog ni nyakwar Jesse. Ang'o manade mamiyo ng'ato nyalo moke gi twech? En ang'o manade manyalo miyo ng'ato moko twech? Wasom gima ondiki. Naywak malit kana neno ni onge ng'ama ne nyalo elo kitabuni kata ng'iyo iye. To ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak nikech sibuor moa e dhood Juda ma nyakwar Daudi emoselocho, emomiyo en gi ratiro mar ketho kido abiriyogo moel kitabuno. En kod ratiro mar ketho kidogo. Kawuono ni kata obed kido mar tuo, en kod ratiro mar ketho kidono. Ondike e Isaya 22 matindo 25 ni chieng'no musumal mane ogur matek nopudh oko, bed ni nogure e dalano moket kido abiriyo. Chieng'no musumal mane ogur matek, wachacha ni kawuono ni musumal mogur e iya, mogur e dalawa, mogur e ohanda, mogur kuom nyithinda momiyo nyithindo ok nyal sudo. Chieng'no ma en kawuono, musumande ni kawuono ni wan kod Yesu ratego, obiro biro gi klohama, obiro biro mopudh gi musumandego oko. Jokolosai 2:14 wacho niya, norucho gima nondiki manotweyowa kawuono ni nying Yesu ja Nazareth. Gima nade manotweyo ng'ato ondiki e Nahum 1:13 nochodo nyororo kawuono ni kata ne bed niya notwe kod kido machalo nade, wan kod Yesu man kod makas, obiro chodo nyorochego moro bang' machielo. Owacho ne Jeremia ma ka Ilikia okone niya, winj Jeremia, e Jeremia 1:9, kawuono amiyi teko mar muko gi pudho gi go piny, kata ne gur gi kido abiriyo. Osemiwa teko mar muko gi pudho gi go piny. Wawacho ni tuonde sani nyaka ang' ni sarenda e nyim Yesu ja Nazareth. Wawacho ni ich maremo ni kawuono nyaka igo sarut e nyim Yesu komanda mar jokedo. Wawacho ni ich ma ok nyal ting'o nyathi ni wan kod Jehova manokawo nyathi mokete ei Ana. Wawacho ni ich ma onge nyathi ni nitie Jehova manoloko nying Sarai kawuono nyalo loko nying dhako moro kawuono ma nyaka dhako minyiero miseyo ma kata ka dhi luoko sende e fireji samoro dhi luoko sende ei aora ipenje ni dhi luoko to ng'ama nade ma ang' nochiemie. Duong' odogni, wan kod Yesu mabiro miyi nyathi mior e higa ma wantiere ni. Pok odeko mondo Jehova olok nyingi, pok odeko wadwa mondo aseye miseyo godo odi, miseyo godo ngimani. Un jok ma ok nyal, wan kod Jehova mokawo kawo Esther modhi ogolo nyathi kich moketo mobedo mikach ruoth. Pok odeko nyaminwa mondo Jehova omiyi odi. Ma e higa ma Jehova loke nying ji e lela, oloko nying Jakobo. Owachone ni winj wuod Isaka, kochakore kawuono ni ok chak luongi Jakobo, iluongi Israel, ng'at mogwedhi. Oparo Josef ma wuod Jakobo, ogole jela. Ka Josef otwe, a lwete ne omoko. Mano ng'ama nie jela, indaro wiye kod segegeny, ichwado wiye kod askeche mag jela, itere mbele. Seche mane oter Josef mbele, iloko ne lewni. Jehova sama dwa gwedho ng'ato, nyaka olok nyingi ma iluongo ni name changer. Onyalo loko nying ng'ato aucha nono. Sama ni iparo ni ma e ok nyal, joma ok nyal go ondike Zaburi 40 matindo ariyo ni noywaya kogola e chuodho motimo todo. Mano e kama Jehova biro gole ng'ama okwamo molewo momoko kawuono ni duong' odog ne nyakwar Jesse. Iber ratego. Mathayo 15 matindo 13 wacho ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidh ibiro pudh oko kata nogure kido abiriyo to wach awacha ni gima nade manogur matekno kone ni ondikie mumb Jehova e Mathayo 15 13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidh ibiro pudh oko ondikie Zaburi 40 matindo ariyo anuoyo ni noywaya kogola e chuodho motimo todo eka nokete e wi lwanda motegno mani iluongo ni stability financial breakthrough nyasaye dhi yawoni kuonde mane omoko wawacho ni ohala no nyaka chung sani wawacho ni somb nyithindogo nyaka chung sani wawacho ni dak man gi koko no kwe nyaka bedie wawacho ni nyaka ot minyierono jehova nyaka kelie kombe wawacho ni dala nyaka ywak osike pile kod pile no jehova nyaka lok nyingno obiro loko nyingno ero kawuono ni e nying yesu ja nazareth oh wang'eyo jehova ebeneza El Gibo Jehova Shalom owacho e Jeremia 23 matindo 29 ni wachna chalo mach kendo wachna chalo nyundo obiro baro lwanda matindo tindo lwendni mane oketi mane odhi omoko e nyim dhorangach momiyo dalano kata dhok ok nyal donje kinyuomo nyar ng'ato kawuono wang'ielo kitego eko watoyogi sani wating'o mach mano wach Jehova Nisi Ebeneza El Gibo Wawacho niya, kawuono ni wabiro toyogi matindo tindo e nying Yesu ja Nazareth. Joma biro biro higa manyien biro yudo ka nyar ng'ato ni kod pete lwete. Wacho ni rusa ema koro aluongie, mano Jehova ma jaduok geno. Ojatim ne ji ng'wono, Nyasaye ma pok odeko. Pok odeko mondo otim ne ng'ato ng'wono kawuono. Pok odeko mondo ores od ng'ato. Pok odeko mondo mi ng'ato nyinge manyien. Pok odeko mondo ogol wich bar. Pok odeko mondo onding' maremo ochangi. Pok odeko mondo ijno oting' nyathi. Pok odeko mondo kwe mondo obed e odno. Pok odeko mondo opar kanisa moro. Pok odeko mondo Jehova mondo ochung' kod ng'ato. Duong' odogni. Fweny adek matindo aboro wacho naseketo dhoot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Kawuono ni kata neket kido abiriyo wan kod Jehova manyalo rucho gima ondiki. Koserucho gima ondiki, pudho musumande manogur e dala mane sa 22 25 koserucho mopudho musumandego ochodo nyororo ondiki e Jeremia 40 matindo ang'wen ni winji kawuono agolo nyororo ok e lweti hata neket kido abiriyo momiyo dalano okwamo dalano omoko onge gima ber matimore e par ng'ato e od ng'ato kuom nyithi ng'ato kawuono ni wakelo Yesu duoko ng'at manyalo kelo duoko kama duoko ne onge Yesu nigi duoko kama kwe ne onge Yesu nigi kwe yaye wang'eye nyakwar Jesse luonge niya chakruok kod giko gima onge dalauno Yesu e chakruokne gima nade ma sani no Yesu e gikone onyalo rumo kawuono kiting'o bedeni e nyim jatend lweny iwacho ni simba asesarenda e nyim lweny kawuono Yesu kawo lweny kawuono paro Daudi ma ka Jesse ka Daudi nie kwath Daudi oting'o kede seche mane odonjo ka nyithi nyaka nyawuot joka Jesse osedonjo yawuoyi mar odonge mogich badgi dongo eh ma wuoyi ma Jesse ma jaduong' ma Jesse nosekwano yawuote te mano korka Daudi biro mogik eh, ka jadolo osewacho ni to be nitie wuodi moro machielo kendo joma wich nosewil go ere u kawuono mondo wabir Nyasaye ma japar joma okwamo jo Nyasaye ma japar jok ma wich nowil godo e nitie ka nyakwar joka Jesse ma jarwak ji nanga ana wacho niya ni Jehova ni ana wacho niya sama koro lemo gone Nyasaye erokamano owacho ni Jehova o inyalo miya chiemo gi ruodhi eh, inyalo keto milosa machiemo kod ruodhi mano e Jehova mwakelo kawuono onyalo miyo ng'ato chiemo kod ruodhi gi chife mag gweno mano owacho ni dala uen mana dala jodoyo dala ungi mani en mana ngima mag jok moko ma jofuchu fwacha wan kod Jehova manyalo mi chiemo kod ruodhi Nyasaye mar polo manyalo mi contracts mane iparo ni ok inyal yudo mano Jehova nisi onyalo yawo ni dhoot kuonde ma dhoudi onge oloso ne jo-Israel yo kama ne yo onge duong' odog ni Ebeneza Duong' odog ni Nyasaye ma pok olo. Ere ng'ama wacho ni Jehova wang'ni higani. Ilosona yo kama yo onge. Jehova higani. Ilosona ot kama niparo ni oda ok dibedie. Jehova higani. Imiya school fees erego ng'ato noting'o bade malo. To ni Jehova higani. Tuo man kuoma ni rumo chutho. Oparo wuoyi molewe dho yawo higa 38. Osiepe oseringo odong' kende odong' nyamasi. Koth goye kama enitiere no kata obed ni koth mar pe. Buru chame kanyo ng'ama digole onge. Chieng' duogo machame kanyo samoro winy bende ne piyo kuome. Higa to 38 wuoyo kwame dho yawo ng'ama digole modhi odhi moyud nyaka resruok kaka jomamoko ne onge. Wacha wacha ni Jehova asedong' kenda tating'o bada japuonj mak bada. Wach Isaya 45 ni kawuono ni kuros ruoth moseyiero. Abiro mako badi milo wasigu mochung' e mbele ni kawuono. Duong' odog ni nyakwar Jesse. Ang'o mami iloro ne ng'ato? Iloro ne ng'ato nikech wasigu. Isaya 41 matindo 10. Muma wacho ni kik uluor gimoro nikech an kodu. Kata ne lor ni Jehova ni kodi. Kata ne wach ni ok inibed gi nyithindo Jehova ni kodi. Wacha wacha ni Jehova ni koda. Ohanda ni Jehova ni koda. E dakna ni Jehova ni koda. E somb nyithinda Jehova ni koda. Kawuono ni Nyasacha atero Nyasaye dalawa. Jehova ni koda, Ruoth dhi loso nying dalawa. Jehova dwa loso nying ohanda. Kawuono ni gima onge go Ruodha nigo. Kik kibaji gou, nimar an e Nyasachu. Amiyou teko kendo akonyou. Bende asirou gi bada ma korachwich malochogo. Koro neuru jogo duto mamon kodu wigi biro kuot. Ng'ato ang'ata mane mon kodi, mane wacho ni dalano ero guogi ema nodongie kata dhiang' ok nobedie. Ng'ama ne wacho ni dalani kata mana mabati ok norienyie. Wacha wacha ni gibed abeda mangima to gidwa neno ka Nyasaye dwa loko nying dalau e lela ka gineno ma giduog ma gimuononu kapod ingima e nying Yesu ja Nazareth. Wach ni Nyasacha pod nitie obiro timona ng'wono e nyim wasika kata ne wadoyo ne ji. Mano ne en kinde machon. Jogi duto ne kia kiny mara. Kiny mara Jehova emong'eyo my tomorrow. Jehova emong'eyo kesho yako. Nyasaye emong'eyo. Jogi te to ng'eyo mana ma kawuono. Gin gineno mana ng'at mane umbo ne ji pi gi punde. To Jehova kara loso nyinge. Mane Josef ma wuod Jakobo Ng'at mane onyume e bur ma lepe otimo remo, wetene odwoko ripot mar miriambo kuom wuon gi Jakobo ni Josef nosekotho. Nitie jok mane iwacho ni kargi nosekorumo moruchore duto te. Mago e Jehova ma kawuono biro kawo to pandisha ngas, obiro terogi malo ka ji neno e lela. Mano Nyasaye ma pok olo chier mar choke ja Galili. En kende en Yesu manyalo, wang'eye jatend lweny. Kata nokaw jo-Israel moketi e jela e piny Misri, sama noromo to Jehova nogologi e jela. Wacha wacha ni Jehova sa oseromo kawuono ni golo nyororo ok e lweta kaka ondik e Jeremia 48 matindo 8 ni kawuono agolo nyororo ok e lweti. Kawuono ipara, kawuono isira, kawuono iting'a malo, kawuono ijola, kawuono imiya nying manyien. Duong' odog ni Ruodhwa. Duong' odog ni Jakondo Mula. Duong' odog ni Nyasaye mapok olo. Koro neuru jogo duto mamono kodu wigi biro kuot, mi gidhier nono. Adier jogo duto makedo kodu norum mi lal nono. Unudwar wasikugo kata mier kuonde mane ginitie, mier mane ji oluoro ma kakalo godhiambo to ji ringo nikech ong'eyo ni gik mabwogo ji ni kanyo. Nitie mier aina go eko ma kikalo timich amicha. Imako mana dho chunyi. Gik moko nyo obwogo nyithi sikul kanyo ma nyithi sikul noringo akeya. Jehova wacho niya, ubiro manyo wasikugo mane wacho ni ok nomedi cheo. Wasikugo ubiro manyo mane wacho ni ok nitedi. Wasikugo ubiro manyo mane wacho ni ok nikendi. Wasikugo ibiro manyo mane wacho ni kanisa ni ok nosudi. Wasikugo ibiro manyo mane wacho ni plot ma intiere no nyaka riembie malorni gi dho kifunde mang'eny. Wan kod Jehova ma wuon kifungu omuga mane odonjo e bwo liel bang' ndalo 3 kingi losonwa warruok bang' ndalo 3 mane jomwomo liel okawo kifungu e lwet jasigu obiro loso kifungu ma nyaka kifunde miloro nigo nini onge kod rent. Jehova biro yawo tich biro bet ohala biro bet kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth jok mane iloro negi kiny nobed landlords e nying Yesu mar polo. Wang'eyo Jehova Shalom anuoyo ni iluonge ni name changer onyalo loko nying ng'ato aucha nono sama iparo ni ok nyalre. Mane sama Jehova muome madonji e par ng'ato mobed jalime. Sama ni iparo ni ok onyal limo Ibrahim, nolime ka gin ji adek. Roho Maler lera niya, achiel kuom joma nolimo Ibrahim en Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler. Mano loko nying Sarai mobedo Sara mobedo min ng'ato. Erego ng'ama wacho ni Jehova lima. Jehova kawuono lima. Japuonj ating'o berena malo Manuel lim dalana. Yesu limo oda, japuonj limo nyithinda. Osana lim par merwa kawuono lima. Jehova lima kawuono e otanda mar midekre ni lima. Lima kama inyierani, kama iseyani lima. Lima owanda madhi piny maduong' kungore gi ume ni lima. Osana lima kawuono japuonj lima. Lima sama iparo joma okwamo lima. Wang'eyo Yesu manorie bade sama norie bade to nam no, nyaka yamo apaka nogo sarute nyim jatend lweny sama joote nochiewo Yesu chiewie Yesu kawuono mondo iwachne wach moro kone ni japuonj lima lima japuonj lima duong' odog ni were mak lo duong' odog ni jakondo mula rapar mar chik 20 matindo 4 Mumb Nyasachwa wacho niya rapar mar chik 20 matindo 4 kik chunyu nyosre kendo kik uluor kik kibaji be Kibaji bende kik gou kuneno wasikugo, wasigu manoramo ni kari ok nosudi, kik uluor, kibaji owe goyi. Nitie jakedo mar jokedo, ondiki e ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Anwoyo ondiki e ngeche 30 matindo 30 owach ni kik kibaji gou, to ngeche wacho 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor onge le moro amora maromo kode obed le machalo nade obed ng'ama nade ma ji noluoro ma moko nokele mier moko gotieno kowach ni en kokele gotieno to nitie gik mabiro time dalau ma bang'e no dalano biro uchore aucha nono wang'eyo Jehova mondiko kawuono e rapar mar chik 20 matindo 4 owacho ni kibaji owe goyi nitiere jatend lweny kibaji owe goyi Oh, Jehova biro ting'o ala malo kibaji owe goyi. Jehova biro tieko tuono kibaji owe goyi. Jehova biro miyi kari mar dak kibaji owe goyi. Jehova biro duogo mor kama mor onge kibaji owe goyi. Jehova biro siri kod bade mar nyinyo kibaji owe goyi. Nitie Jehova ma jasir joma kwamo kibaji owe goyi. Nitie Jehova ma jatiek tuo kibaji owe goyi. Nitie Jehova ma jagol nyiera kuom ji kibaji owe goyi. Duong' odogni. Oh, Jehova ber. Kibaji bende kik gou kuneno wasikugo, nikech Ruoth Nyasaye ma Nyasachu ema dhi kodu mondo okednu kendo olonu wasiku. Jehova biro dhi kodi e higani, e dweni, e jumani, odiechieng' ma kawuono. Jehova biro dhi kodi, en ema obiro kedoni. Wacha wacha ni Jehova dhi koda, Ruoth kik adhi kenda, kadhi kenda to ang' an tibiro loya. Jehova kidhi koda, ma Ruoth itelo mbele na idong' toka, ibedo bada korachwich, ibedo bada korachwich, o ibedo koracham. Jehova ok anoloya nikech an kodi nyakwar Jesse. Jehova wacho niya, kibaji owe gou, nitie Nyasaye ma jatimo ng'wono ne joge moyie, Jehova ma jatimo ng'wono ne joge moseyiero, Jehova ma japar joge, Nyasaye ma jachung' kod joge, Nyasaye ma jasir joge. Wang'eyo Nyasaye no modhi oparo Ruth, dhako ma chi liel, modhi oketo dhako mane ulo mane cham e puodho mane puoth Boaz. Mano Jehova Nisi kojalok nying ng'ato. Sama ne Ruth fulo oduma e puodho mane puoth Boaz, seche mane Jehova ochopo mar mondo mi olokie nying dhako, noloko nying Ruth ma dhako mane fulo oduma. Fulo tiende nokawo gik modong', radhni mana gik moko modong'. Kiswahili luongo ni mabakio, gik manodong' chien kocha. Oh, gik manodong', gik manodong', jok manodong' chien, jok manodong'. Jehova nokawo Ruth, oketo mbele, okete obedo jaod Boaz, chi wuon puodho. Koro puodho manoule oduma koro lokore mare. Wach niya, kawuono ni adak e plodni to bende higa ni Jehova miya mara. Kawuono ni abende aonge school fees to dwe manyien Jehova miya achulo. Kawuono ni aonge ohala to Jehova ma jalok nying manoloko nying Ruth mobedo chi wuon puodho. Oh, koro ok oulo oduma, en ema koro ikelone, en ema koro okawo kalam kod buk ondiko. Jehova nyalo loso ng'ato mabed boss, jok mane iwacho ni mago to ok nyal. Ng'ama lo yiere. Yesu ng'ama lo yiere. Ondike Isaya 54 matindo 17. Onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. We luor, kibaji owe goyi. Jehova biro kedoni. We luor, nitie Nyasaye ma jakedo, Nyasachwa ma jakedo ne joge, Nyasaye ma jamak joge, ma jamak bad joge. Ka sama ng'ato kwamo, ma ng'ato lewo, ma ng'ato moke anete, nitie Jehova ma ja wang'eye Nyasaye ma pok olo, Ruodh polo kod piny. Jehova nitiere. Zekaria 4:6 Mumb Nyasaye eka nowacho niya, Nyasaye ni Zerubabel niya, ok timre kuom teko kata kuom nyalo, to gitimre kuom Roho mara. An Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto ema wacho kamano. 7. Kata dabed ni thagruok, gik modin e ngimani ni samoro osekelo thagruok, gik modin e ngimani ni osemiyo samoro ohala olwar, gik modin e ngimani ni osemiyo kata tedo tamore, gik modin e ngimani ni osemiyo samoro iwuotho kidawo. To Muma wacho niya, abiriyo e wang'e. O Zekaria 4 matindo 7, kata dabed ni thagruok mochomo Zerubabel dongo ka gode, to ginipiem mana ka pewe. En ema obiro keto kidi matieko gero hekalu. Mano Jehova mowacho. Zaburi 30 matindo 11, Mumb Nyasaye wacho niya, iseloko ne an go modoko ilo. Mano Jehova maduong'. Kata in gi chandruok, obiro doko kuyo ma in go mabed ilo. Muma wacho niya, bende iselonyo lepa mag ywak, mi miya lewni mag mor. Kuom mano ok abi ling', to abiro paki gi wer. A Ruoth Nyasaye, in e Nyasacha, omiyo abiro goyoni erokamano nyaka chieng'. Wadhi kodi e lamo. Jehova, iber manade. Duong' odog ni El Gibo. Jehova Shalom, par jogi mowinjo wachni. Pare jaduong'ni, parie miyoni, pare nyathi sikulni. Duong' odog ni chung' kod jogi jatend lweny. Erani malich osir gi ruodha mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, jodala mageno, an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anwoyo. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376. Anwoyo. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376. Mad Nyasachwa ma jachung' gi joge, ma jasir joge, osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo ko ndalo. Amen. Oluonga jahera mara.